Kodwa okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod tuo lihumbru mano spina bifida kod hydrocephalus. Kaluwore ni odiochieng' ma kawuono tarik 25 dwe mar 10 higa ka higa piny ngima jahingo odiochieng' tuo mar lihumbru mano spina bifida kod hydrocephalus mar mondo mi otieg jopiny ewi tuo ma kamae. Ong'e ni tuo ma kama koyang ni nyathi nitiere godo kotin to nitiere bero mopogore opogore minyalo tim ne nyathino ma po nono ka entiere kod spina bifida ok onyal yudo hydrocephalus to magi duto inyalo mana yudi ka ng'ama miyo owuok oko otero nyathine e od thieth mar mondo mi oyud konya mapiyo. Kapo nono ni eki tudri kodwa okinyi ma kawuono, antiere kod welo ariyo, antiere kod wendo achiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae, mano Maureen Sharon Awino, mano janyuol ma bende kedo ne ratiro mago mag nyithindo mantiere kod tuo mar spina bifida and hydrocephalus. Wendowa mar ariyo nitiere kaunti ma Homa Bay, mano Janet Obengo. Janet Obengo en jachiw thieth kata nurse ma bende thoro tiyo machiegni kod nyithindogo mantiere kod tuo mar spina bifida kod hydrocephalus. Akia ni kapok wadhi ir Janet, asoma ne ote achiel mondi ma bende janenowa moro ochwalonwa okinyi ma kawuono. Ote achiel kende, ote anyisi ni inyalo chwalonwa nyakwar Ramogi Ajwang' kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ka en oyawre uru Joyce, amor gi twak ma kawuono. Afya njema, maisha mema. Penjna nas ni ere kaka ng'ato nyalo fwenyo tuoni kapod nyathi tin? To bende inyalo thiedhe morum? Owinjo twak ka entiere Umoja. Mano ema kela iri Janet. Kapok ne wadhi er yueyo kanyo, akia ni ichak ane kod penjo ma bende Ruth Nyathi Ochieng' openjo kanyo. Tuo ma kama, bende inyalo thiedhe morum kose en mana condition ma nyathi ka nitiere godo obedo mana managed to rumo po nono ok onyal rumo? Janet. Erokamano Joyce, mano penjo maber ahinya, ago erokamano. Mana kaka wasewacho ni ng'enyne mondo ng'ato ong'e ni en gi tuo mar spina bifida, ng'eny miyo by the time ma ging'e ni nyathi nigi shida, by the time ma nyathi ng'ato ng'eyo ni nyathi nigi shida, en already too late. Ok en gima inyalo thiedhi marum. To nitie yo minyalo kony godo nyathini mondo odag ngima ma kawaida. Nawacho ni nitie yore minyalo geng' godo. Nowacho ni nitie joma nyalo yudo tuo, especially joma nigi nyithindo, joma miyo ma pango mondo omak ich, ginyalo tiyo gi folic acid mondo wageng'. To ka nyathi oseyudo spina bifida, ok en tuo minyalo wach ni koro thiedhi ma nyathi ok bi, ma koro tuo mar spina bifida rum. To mana koro mana rito nyathi e yo makare mondo odag ngima makare. Erokamano. Kapok ne wadhi e yueyo, bende apenji kacha Janet, kapodi antiere iri, bende nitiere yo ma inyalo geng' godo mar mondo mi po nono ka nyathini onyuole kod spina bifida mana kaka iseleronwa kacha, bende nitiere kaka inyalo geng'i mar mondo mi kik oyud hydrocephalus, kose nyithindo duto mantiere kod spina bifida nyaka bed abeda kod hydrocephalus, kose nitiere chances ma inyalo geng' spina bifida kik kel hydrocephalus? Janet. Erokamano Joyce, mano bende penjo maber. Ya koro anyalo wacho ni ok ochuno ni nyathi man gi spina bifida nyaka yud hydrocephalus. Ok nyithindo duto man gi spina bifida nyalo bro yudo hydrocephalus. Gima kwayo ni mondo nyithindo oter mondo oyud thieth machon. Ma ka nyathi onyuol, ema ka sani wakwayo mine ni mondo ji onyuol osiptal. To gi sani ka nyathi onyuol osiptal, ibo yudo ka en osiptal man gi dakteche manyalo timo operation. Iyudo ni nyathi inyalo nyuol e seche ma sani to bang' dakika 5 nyathi osetimne operation. Mano nyisre ni konyo nyathini mondo ogeng'ne tuo, complications manyalo luwre gi spina bifida. Omiyo ok nyithindo duto man gi spina bifida bro yudo hydrocephalus, lakini ng'enygi yudo hydrocephalus. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya. Maureen,